Nyakoro mo gijongo yaore kendo machini wantiere kar kae chenro mara rupeny dhi nyime ka wadaro no gazet mar mondo mi wakoni kae to gibiro e yo machal nade mano kama dhi bedo kae ka waluwe kendo warangi achiel kachiel ni to gichoponi e yo mane ka wan ka gi gazet ma Daily Nation kod mano ma The Standard antiere kae kod jafwambo wadwa Barak Oduor mabiro dhi bedo kwanono godo gazet okinyi ma kawuono. Barak, oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas. Achiew nade? Achiew maber. Nitie weche madito mantiere e gazet odiochieng' ma kawuono. Mokwongo en puoch gi pak ne nyidendi mabende rieny ng'we mago mag World Athletics Championships matimore Tokyo, Japan mar oting'o nying gi adek. Ng'eno wanya neno kanyo kura mojwang' thuolo mokwongo mano ka waneno kae gazet mar Daily Nation itimo kwa watu ni Queens of the Track mano sigana ma mipek kar kae mane ma wachak godo ka to bang'e warang sigana moro maduong' mabende mipek e iye kae mano mar siasa ma en ng'wech magi nyidene mabende osekelo mor ahinya ne jo Kenya e kuonde mopogore opogore tuke kata ng'we ma pod dhi mbele. Cleophas, kuom thuolo mokwongo aneno kae ito boke mokwongo weyo siasa matin gi keto puoch gi pak ahinya ne jong'wech manyidendni manyo otimo maber ahinya e ng'wech e piny mar Tokyo, Japan, ka giwacho ni Peres Jepchirchir notimo maber ahinya kano uyombo nya Ethiopia miluongo ni Tigsti Asefa. Wan gi Faith Kipyegon mabe notimo maber, Beatrice Chebet kod Faith Cherotich iwacho ni ne giting'o nying Kenya malo kane piny mar Kenya oyudo midila ne uyuto maber ma wayudo midila mar gold madhi 4. Mano kama gintiere kar kanyo kuna mojo to moko bende pod imedo riti. Kenya sane oseyudo silver achiel, oseyudo bronze 2 bende kapod gintiere kar kae. Adwa ranga ne sigana mantiere malo kae omiye pekete mar 4 kod mar 5 ntiere wiye ka mano kama nyalo mana nene en mara siasa kod jo tende migepe mopogore opogore. Iwacho ni cabinet secretaries on early campaign trail omiye pekete mar 4 kod 5 ang'onena ne nyakora mojo kama ntiere kanyo mondo mi ang' ayude achiel kachiel mano kama wantiere kodi ka sani nyakora moge jwang' mondo mi wakoni bende ni to biro ni e yo mane. Iwacho ni jo siasa mano ket kaka jotend migepe odonje campaign machon. Cleophas, oboke ni ite mar 4 wacho ni jo siasa mane e cabinet odonjore weche mag siasa. Ting'eni iwacho ni do e dweche mokalo no oseng'ado ni joma gin e cabinet mano nyiso ni gin jotich sirikal ok onego bed ni gidonjore e siasa kata mana ringo ka gigo campaign. Ma bura mane no ng'adi gi jong'ad bura madongo e do kata do miluongo ni High Court ne gin jong'ad bura Hedwig Ong'udi, Patricia Gishoi gi Eston Nyaga. Nowacho ni Attorney General onego bed ni loso chik matayo kaka weche mag campaign inyalo tim mondo kik jotich mag sirikal donjre go campaign. To ing'iyo wachni to iwacho ni nitiere jodito mag sirikal machalo kaka jatend arita kwe Kipchumba Murkomen kod nyawadgi Geoffrey Ruku, Alice Wahome motelo ne weche mag law kod Aden Duale motelo ne weche mag thieth ne osebedo ka donjore nyaka Kabogo ka gidonjore weche mag campaign ka giwacho ni ka jopiny oyie to ka yiero manyien biro to gichak gigo kura ne sirikal ni mano ne en ataro mar chik. Ting'e ni Kabogo be iwacho kae ka wacho no oyo wan ok watim campaign, wan walando mana sera maber mar sirikand William Ruto. Aneno ka mano wach mokelo liet ka kendo aneno ka seneta ma Busia Okiya Omtata otamore wachno kabisa kowacho ni kik upar ni wafuo kata matin, wang'eyo pogruok maler mar go campaign to giuso sera mar sirikal. Kamano bende kiwinjo kanyo en wach mano osebed kata kichwalo kendo dhir kata kod riwruogno mano mar kituo cha sheria mano chwalo petition magi kinde mokalo kendo ne wacho kanyo ni IBC mondo mi otemo duoke piny weche manyalo bedo ni mago miluongo kata kaka breaches kata gigo mane ponde kelo ng'ukni e weche mamoko mantiere kar kae. Ite mar 6 nyakoro mojwang' kawuono kae orangi weche mago gimomiyo TSC dwaro ni jotend sikunde kata principals kod jolupgi obed kod masters degree
ong'awe malo. Jafwambo Winnie Atieno ondike osigani kar kae, mano kaluwore kod oboke no mabende nonenore ka ne gichopo kacha nyim Senate. Iwacho ni nitiere chike manyien madonjo, kendo koro girange on academic qualifications, mago mag jogi mabedo principals kod deputy. Cleophas, ite mar 6 mar oboke mar Nation, mana sigana miwacho mondik gi Winnie Atieno ka en Mombasa. Iko ka ni koro jopuonj madwa ni mondo telne sikunde mag sekondar nyaka koro gibed gi mano e bwo lai mar CBC kata Competence Based Education Framework, ni nyaka koro gibed gi somo e rang'iny mar masters. Nyiso ni kiseyudo digri to kendo koro ichak idwari mondo bed ni in e rang'iny mar masters, koro kidhi telne secondary school. To kata kamano joma bende koro telo ne sikunde mag primary, mano jotelo mag sikunde mag primary kod jolupgi be koro idwaro e bwo chik manyien ni koro nyaka bed gi digri. Oboke mane one gi jo ndiko mag Nation kaka giketo ka en ni magi chike manyien ma koro kel mondo oket ndadho mar somo malo mar puonj malo. Kamano Cleophas. Bende kirange kar kanyo iwacho ni kama gintiere kaka gimedo mana luwo chenro mopogore opogore kaka nyalo bedo bende jopuonje moko ngas, mano kama gintiere kae. Bathe ka nitiere ng'anyo mano mag lecturers ma bende norocho chenro mopogore opogore mago mag sikul. Nitiere mbalariany mamoko thothgi odiochieng' manyoro jopuonj madongo kata lecturers magi nodhi ng'anyo makoro bende iketo somo mag jok ma odonjo first year kamoro matek. Nayudo simu moro kawuok la ekipe ni jopuonje wa koro tugo mana tol magichikore, neno video moko makogi kidhi e klas yudo ka klas bende gini gidonjo gi siso mar somo, gidonjo tido ka klas midonjo no unit no ng'ama puonjo kata onge lecturer e klas, gimomiyo giwacho singo ma osere ma ok chop kare. Kata kamano sirkal wacho ni golo omenda moro kendo kwayo jowas mondo midog e klas. Aneno tipo kae ite mar 7 tipo mar jagoro maduong' ne riwruok mag jopuonj kata lecturers mag kar tiegruok maduong' kata mbalariany te, iluongo ni Constantine Wasonga, kanyo wuoyo gi jofwambo iluongo ni Maseno University. Sama nye ng'anyo gi ochakore Hayanga, giywak ni sirikal pok oketo e tim winjruok mane gibede, ma bende sirikal ne mane no kete kogno gin giwegi. Koro giywak ni kata bed mana ni jatend migawo maduong' mar weche mag puonjruok iluongo ni Migosi Ogamba gol chik kata ndik barua ni mondo gidoge e klas gipuonje nyithindo, to dhi bedo matek nikech sirikal pok obedo ka keto weche mag winjore tim miluongo ni CBA. To king'iyo mano ineno ka nitiere ng'ikruok ahinya e weche mag somo. Aneno nyako miluongo ni Gloria Anyango ma somo Maseno University kane wacho ni en gi lal ahinya nikech koro ok onyal yudo puonjo. Aneno bende Melvin Atieno matimo course iluongo ni Education Heart, ma wacho ni en gi ng'ikruok kendo e somo. To ing'eni Cleophas, ng'anyo ni kumoro amora. Waneno nyithindo ka loso ka mano en yo ka Nam Chumbi iluongo ni The Technical University of Mombasa, to mana kata mana University ma Laikipia, Moi, nitiere ng'ikruok mopogore opogore. To ang'e ni ma wach ma pod biro bedo e wang' ji nikech ang'eyo ni ok dhi bedo mayot. Ang'e ni kiny nobede weche manyien kata orucha nyaka ang' jopuonjgi dhi chunogi ni mondo gibedi gi sirikal mondo ng'anyo ni rum mondo tiegruok dhi mbele. Kamano nyakoro jong ka wasedo nyima dona dhi e ite ma iye kar kae, ite machielo wacho ni mana ok kata ite ma iye mana piny kar kanyo ka ite mar 7 piny ka nitiere sigana moro iwacho ni ghost gi sani ng'eny, nyawawa gi ng'eny be ma nyawap ng'a aya ma koro nyawawa oseyango nyakoro mjwangi nonro mitimo kae ni nitiere 50,000 ghost learners no wuok e ghost workers mano wuok odhi ng'anyo. Owacho koro ka nitiere 50,000 ghost learners mago mantiere e register mano ma kwan jopuonjre duto mantiere piny Kenya. To ahinya jogi osebedo ka yudo omenda kendo omenda osebedo ka lal kaluwore kod kwan makamagi maromo bilion 1.1.
higa ka higa. En wach malit ahinya nikech kiwacho jopuonjre kata jotich manyawawa mano ing'e ni nyiso ni sirikal wito pesa, to mano en mibadhi. Nitiere nonro ma itimo kata kolo buge mag sirikal ma bende migawo mar puonjruok kata migawo mar somo dhi godo mbele, iluongo ni audit mitimo, to iwacho ni pod odhi mbele, to giseyudo ni nitiere jopuonj manyawawa kata maonge madhi 50,000, to luoro nitiere ni namba ni pod dhi idho mbele. To pare ni jogi te kata nyithindo gi te gi nyithindo ma sirikal sama timo budget margi tiketo negi pesa, kendo iketo negi pesa mar jopiny. Tiwacho ni sirikal osewito pesa malao billions nikech iketo ne nyithindo pesa, to nyithindo maonge. Nyiso ni sirikal, oboke ni wacho ni sirikal osewito $1.1 higa ka higa, to iwacho ni be ginyalo wito mang'eny kaluwore ni koro nitiere jopuonj ma bende onge lakini iketo negi pesa. Mano kama gintiere kanyo kod jopuonjgi mago ma jopuonjre manyawawa. Wadhi wasud nyime ite machielo, ite maraboro. Ten piny yango ni koro gidhi yudo thuolo mano mar chulo omenda kata contributions mano mag SHA ne jogo moge kod nyalo kata jogo ma odhier milome mana jatend piny Kenya bende otimo ka nitiere kaunti ma Mombasa odiochieng' manyoro, kowacho ni ma en moro mar bero chenro mag thieth ne oganda. Jatend piny kanye nie dhowath Nam Chumbi kata Mombasa kata Coast Region nyo golo singo mopogore opogore. Achiel kuom singo malich ahinya manyo omiyo jo Nam Chumbi kata manyo omiyo jo Kenya te sama en dhowath Nam Chumbi en ni jogo ma oyud ni okonyalo kata the poor, koro bro chuno sirikal ni mondo gichul negi okumba mar thieth miluongo ni SHA, mondo ka gidhi osiptal kik gibed ni gin gi ng'ikruok, nikech ing'eyo Cleophas kacha wasebedo gi weche mathoth mosebedo ka wuok e yore mopogore opogore mag fwambo ni dhano ole osiptal koni gi koni. Ting'e ni oboke ni wacho ni nitiere dhano sani e pacho ka kata Kenya ka nitiere dhano 1.5 ma ok nyal chulo pesa midwaro e okumba mar SHA nikech yuto gi nok. To koro samoro ma biro e sama ber, nikech koro kopo ni sirikal nyalo timo chenro ma giwacho ni adieri, to joma yuto gi nok gi dhi bedo gi fungruok. Kamano nyakura moyo masudi modhi kendo ite mar apar mar gazet mar Daily Nation kae nitiere weche moko adek modani mondo morang kama dito mamalo kanyo ondike kanyo ni Robloto Waitito as judge declines to review his 12-year sentence. Mano wacho kanyo ni governor machon mano ma Kiambu County Ferdinand Waititu bende koro oyudo setback moro kata dok chien e dwaro mare mar mondo mi ononane higa 12 mano wach ni ditwe godo e jela. Jayal buche bende koro kata do odagi wach machalo kamano. Mano wach manogolo kod Justice Lucy Njuguna ma bende ne odagi kwayo machalo kod mano bura ma pod osebedo kanyo ka iwacho ni oganda mathoth okete nyong'ong ni to Waititu buche ni obochomo kanyo pod en kosenoko e kinde magi bende dhi mbele. Barak apani bura ni noko dhi gi Waititu maber nikech ka jang'ad bura no ong'ado, jang'ad bura Lucy Njuguna no owito oko kabisa kwayo mane migosi Waititu nigodo. Ing'e ni Waititu ne en governor machon ma jimbo ma Kiambu, no donjne gi weche mag mibadhi to bura no loye kanye otwe higni 12. To kata kamano no dhi otimo appeal kowacho ni higni 12 to di thoteruok, to mar ariyo to bail kata bond mabe nogo gine mane nomiye okuma nomiye ne noneno ni lich ahinya. Koro nodhi ka oywak ne do ni yawa akwayo ni mondo kumo miya ni uduoke piny.
to ne ntiere kwayo mane nokwa gi jamin bura maduong' kata iluongo ni Director of Public Prosecution, mane wacho ni ywak Waititu no onge gi tiende, ni wan do oseng'ado bura maber ni Waititu twe higni 12 to mane kaka wambe wayiego. Aneno kamae dhi bedo buok malich ahinya ne Waititu, nikech ing'eni nowach ni Waititu ochul $53.5 ka ok onyal chulo mano to higni 12 obed iye ochamo oganda higni 12 ochamo oganda weche thoth ahinya man ka. Tanya wach machielo mabende nobiro nyakora mag jwang' odiochieng'no manyoro ma bende okelo en bwok ne jogo mantiere ahinya e sekta mano mag chike ma pacho kae. Wanya nene bathe kanyo mano sigana mabende nika kod Rashdi Audia mabende ntiere karka wanya mana nene but mano mara Jayal Buche Fred Ochieng, mano Justice Fred Ochieng Andago mabende ne owito ngimane opuoyo kuom bedo gi chia e sekta no mano mag chike kendo okelo lokruoge mopogore ka en achiel kuom champions mano okelo weche mag alternative dispute resolution. Mano wacho ni yalo buche oko mar doho ne gin gigo ma inyalo tim e kinde mopogore. Kosebedo kotiyo Kakamega, osetiyo Kitale, otiyo Nairobi, kano okele Nairobi mondo mi okaw kar ma osenindo David Majanja bende mano kinde mokalo. En jal ma bende ipuoyo kuom tich makare moseweyo kar kata nyamano mach mar commercial law abende obedo kacha ka otayo. En lit kod kuyo maduong' ahinya ne joma tiyo e sekta mar chike kata weche mag doho. Tok ne gin ahinya kende ne Kenya, piny mar Kenya, nikech moluor jang'ad bura iluongo ni Justice Fred Ochieng ne en jal mane notiyo maber. Kiwinjo kata kisomo kaka ondik weche kaka ipuoye ahinya kuom ng'ado bura e yo maratiro, to kata king'iyo kuonde mane notiye, otiyo Nairobi, otiyo Kisumu, otiyo kumachalo kaka Kitale to gi Kakamega. To malich ahinya no ywage kae to gi kod hogai mar doho iluongo ni Justice Martha Koome mano opuoye ahinya kaka jal mane ne otemo matek ahinya mondo nitiere, ing'eyo ni Clippers nitiere gimiluongo ni alternative dispute resolution mane ne iluongo ni ng'ado bura ma ok ochuno ni nyaka bed e doho. Ji nyalo losa oko, koro kata samoro kata ne ikwalo gige jopiny iturigo badi piny ni oyo hayie duoko maromo kama. Mage achiel kuom alternative dispute resolution. Tiwacho ni nober ahinya e buche mag mane nitie ywarok mag mwandu kata manitimo e court mar laro mwandu to gi yalo weche mag mwandu iluongo ni commercial division. Aparo ni en lal maduong' ahinya ne do ma Kenya ka, to kendo en lal maduong' ahinya ne Kenya, to en lal maduong' ahinya ne onagi mangima. Okonyo sa mondo mi oket chunye kama okwe bende ka osudo nyimo dhia ne ite mar 12 kanyo koro joma mana kaka lewie kanyo ntiere tipo mosebedo ka ringo e mbui ahinya mano mar TikTok manyiso adieri mar wach mantiere maternity wards e kar thieth kata osuptal mano ma Moi Teaching and Referral Hospital mayudore Eldoret. Nitiere new mothers mimako kendo itamo wuok osuptal nikech rem chulo omenda margi kata mago monego bed ni chulo kata kod SHA omenda monego bed ni gintiere. Nitie miyo moro kamiluongo ni Melvin Nyagoa mano ma jega 22 ma bende wacho ni en mana gi siling 2,000 to omenda madwarore mar mondo mi ochul eko ka oyud thieth kata mondo mi one ni adier ochulo gope mantiere SHA en siling 84,000 nigole kure sa biro gi 2,000 kibiro mana mondo mi konyri. Barak magi macho ni deta mi pim Cleopas ing'eni sigana mane ite mar 12 ni pogore ahinya gi sigana mwasomo mbele kacha ma jatend piny wacho ni jomodhier koro gibro ng'iyo kaka ginyalo konyo osigo mar chulo okumba mar thieth mar SHA, nikech sigana ni wacho ni nitiere mine ma okonyore to gi matuo mogeng'ne gi kar thieth maduong' mitere joma
tuo miluongo ni Moi Teaching and Referral Hospital mane boma ma Eldoret mogeng'negi nikech gin gi gope mopogore opogore ma pok gi chulo ma idwa ni gichulo yor mar SHA. To ki isomo adieri mana kaka iwacho ni nitiere Melvin Nyagoha ma ja higni 22, mana achiel kuom mine ma ok nyal chulo gope magin godo. Iyudo ni magi gowi mosedhi nyaka dweche 3 ok ginyal chulo. Ng'ato nigi gowi mar 57,000 to en kata gi siling 2,000. Koro giwacho ni gin gi pek. Kata ing'e ni ma nyiso achiel kuom shida ma nitiere e wach mar okumba mar SHA. Nikech samoro ineno ka isomo sigana ni dhano ni giywak ni samoro pesa midwaro kuomi ng'eny to SHA samoro nyalo mana chulo ni matin. Kanyo koro mo joma nokisome mathoth e ite mar 12. Nitie sigana machielo ma we ite mar 10 kanyo. Joel wacho ni okinde kod jofwambo koro dhi e doho. Mino piny kanyo ite mar 10. Ara ni mondo mo mule ka twarang machinglo mana ka mwatieko kar ka mondo mi Joyce Oduor bedo donj ka gi twak modhi bedo kar ka kod joge. Lawyers, journalists challenge controversial cybercrimes law in court. Iwacho ni mae ko yiene sirkal mondo mi odonjane e weche mag rango ni titiyo kod mbui ni e yo machal nade. Dhi bedo kacha ka duoko piny thuolo mano mar wuoyo kendo mar tudruok karango weche mag mbui. Mano ka riwruoge mochopo kata en the Bloggers Association of Kenya, Bake, nitie the Law Society of Kenya LSK, kachal kodaka Kenya Union of Journalists, mano KUJ, mabendo chopo kacha. Wana ite mar 10 piny kanyo mar mono miangi nene. Ite mar 10 mar oboke mar Nation wacho ni okinde jofwambo gi keyo to gi joma keto weche e mbui e yo mopogore opogore mamiyo ji weche iluongo ni bloggers. Giywak ahinya kendo giumo igi piny ni gidhi e doho nikech paro mane noket e chik ma sani koro paro mane nokal moket chik iluongo ni Computer Misuse and Cybercrimes Act. Gi dholuo en ni tiyo marach gi weche mag mbui ma koro noket e chik. Giwacho ni chik no en chik ma biro hinyogi e yoregi mag tich. Riwruok gi miluongo ni The Bloggers Association of Kenya kata BEK to gi riwruok mar okinde iluongo ni The Law Society of Kenya kaachiel gi Kenya Union of Journalists motelne gi Eric Oduor Wuod Aleko giwacho ni nonyiso doho mar appeal ni magi chike monego bed ni wito oko kucho nikech githiro gimiluongo ni free space kata dhano golo pachgi kata githiro tijgi kaka joma fwambo keyo okinde to kata mana joma ndiko weche mopogore opogore e mbui. Kamano nyakoro joma ne mandane mondo modo uchine kata mondo morangi kirango pacho jandiko kata pach josomo mopogore opogore nitiere kar ka ite mar 14 nyaka ite mar 15 kanyo bende moedogo e machinglo to paro moro nitiere kar ka miwacho ni e-procurement, a betrayal of Ruto's bottom-up plan. En ang'o mantiere kar kae nyiepo e mbui dipo neno moro ma odhi ataro kod dwaro mane jatend piny Kenya nitiere godo mano mane nadieri ji nyiepo e yo makare kata ngima obedo makare mano mipeke e ite mar 14 kanyo kama moko nitiere kar kae wacho ni ero fake school fund crisis ochwalo omenda ne sikunde ochiw paro kar ka bende achiel kachiel kod mamoko mantiere ite mar 15 kanyo nitie machinglo wacho ni Media House was wrong on DCI phone surveillance. Gima nitiere kar ka media ni en ang'o matimre kar ka ite mar 15 kanyo mantiere katun mang'amo obet e simu kanyo to rage kanyo achiel kachiel mano nitiere kar kanyo gini kae to bang'e ang'o bed gi thuolo mar rango ite mokwongo mar gazet mar The Standard machinglo ite mar 15. Cliffas aneno ka machinglo ni aneno ka ng'ato ochalo mobede e simu to keni simu ni nigi pito en gi lens kata tarubin moro moketo mong'iyo godo kama to owacho ni wan ok watim weche mag tok chik mag ng'iyo simbeu e tok chik kata kamano mae chalo na jatelo mar okwach kiche pacho ka luongo ni Migosi Mohamed Amin to toke kocha aneno jomoko kochung' morwako mask
apani josomo nyalo mano koro pat jasomo owinja ne kamokete kata kamano obet e simbwa omenyore to nono mana wang'e mano mantie kar kanyo. Aya koro mojwang' watie ka gi ite ma The Standard, ite ma okwongo kae omiye peke ite ma iye mar 6 kod mano bende mar 7 Shylock Economy. Barak ma dane obedo wacho maoro mogik ka watieko kae mar mondo mi warangi front page kanyo kama ondike Shylock Economy. Mano kama entiere ka wacho ni oganda donje gope. Sirkal ochako piem gi jopiny kawo hola e bengi. Jopiny koro wuok e bengi dhi kawo Backstreet loans kanyo ipeyogi mwandu gi dhi to gidonje dang'ni mag paro moko bende wito ngimagi kalore kod gigi duto kama gisebedo kaka gintiere. Iwacho ni en omenda makore lach ahinya ma bende gimanyo samoro. Ito boke mar Standard ma kawuono dimbo wach moro ni Shylock Economy kata mana uchumi makoro otelnegi gi gope nikech dhano wacho ka ni piny obiro matek to piny matek omiyo weche mag chiemo obedo matek, nyiewo chiemo chuno jomoko ni ok nyal kawo migago 3 kaka pile, ok nyal metho gokinyi, ok nyal chiemo saa 7 to kendo ok nyal chiemo godhiambo. To dhano mang'eny koro nikech piny matek ma kaka gitimo onge chuno ni nyaka koro obedo ni koro gin gi weche madang'o paro kata depression. Waneno nyadendi moro kae ma tiyo ne sirikal iluonge ni Masinjeri, owacho ni piny obedo kode matek ma en odak gi gope, otiyo chamo msara to koyudo pesa ne to oserumo mana gi chieng' no chuno en odak gi gope. Totiyo ne sirikal. En civil servant. Wan gi non weche mag uchumi ma wacho ni piny osebedo matek kaluwore gi weche mag kaka ekonomi kata weche mag uchumi chal. Omiyo nitiere jomoko miluongo ni Shylock, joma miyo ji hola to omiyo hola to tidwoke gi pesa mang'eny. Ng'ato komiyi kata 1,000 tidwoke gi 500, koro ing'e ni mano en ng'ama koro inyi. Koro iwacho ni mane kaka dhano sani odak to piny bende tek. Okeyo moro ni kae mowacho ni en ja kaola oluonge ka ni Borowa. Alemo ni Nyasaye omwone jogo duto mane omaya. Wacho ni ok adal loso mang'eny e wachno nikech gino be notera bedo gi dang'ni mag paro. Jogi nokone Nairobi ka be inyaluoki dong pap mamoyi to chieng' ng'eny Nairobi inyatuo mituo nakoro moge Jwang' Barak erokamano ahinya kubedo kod okinyi makano kono gazet sa osoromo sa achiel dakika osekalo 4 tok sa achiel mar okinyi makawuono agoni erokamano kubedo kono gazet momori kaw thuolo mar mondo mi isome. Kawuono line up chalo kamae odiochieng' makawuono wasomni kaka odhi bedo en e tok gazet mano mar Daily Nation. Kidhi kanyo dhi yudo kawuono mita 5,000 hits saa 7:05 Faith Kipyegon dhi bedo e pap koringo. Beatrice Chebet, Margaret Akidor kod Agnes Chebet Ngetich mano mantiere kar kanyo. Kaeto bang'e nitiere javelin throw mano wito ochalo batong mano ma ibayo kata gi Julius Yego odhi bedo kanyo kotime saa 7:23 kawuono. Kaeto bang'e nitiere hits mag joma mine mar mita 800 joma dhi bedo kanyo katimo ng'wech makama oting'o Mary Mora, Vivian Chebet, Lilian Odira kod Sara Mora. Kaeto bang'e nitiere finals mamoko madhi bedo ma jo Kenya ok dhi bedo oting'o women's triple jump, nitiere men's 200 meter semi-final ma joma mine bende nitiere kar kanyo. Mita 800 mano semi-final mar joma chuo Emmanuel Wanyonyi dhi bedo kar kacha, Kelvin Kimtai kaachiel koda ka Nicholas Kebenei mag ng'we ma jo Kenya dhi bede. Nyaka sani Kenya en namba 2 e chung' mag midila e piny mangima, ng'we mag piny mangima madhi nyime piny Japan boma ma Tokyo entiere kod goldi 4, silver 1, bronze 2. Midila go duto chopo 7. United States, piny America ni malo, goldi 7, silver 1, bronze 2. Giome magi timre nyakura moge Jwang', nitie tuke moko ma samoro America timo ma Kenya ok tim to jo Kenya nyalo timo gi. Kidhi Nanga Primary School nitie nyithindo machikore triple jump ni to koro jo Kenya onge ga triple jump ma gi register. Ng'we moko kata moro pole vault jo Kenya ok dhi
swimming cha jo Kenya noweyo koso gituge mana piny ka ok giqualify kama dhi kucho kama gitimre Kenya nyabedo noyudo midila mang'eny kabisa. Ang'eni kata lego nitie kijana moro machikre kolwar piny e lo motuo bedni joka to lware matres gini pod wanya dhi mabor nyakwara Muge Jwang kete mana kar kanyi ga Cleophas Oluoch Kisumo kanya kwar Mokeo nyaka Sango wanane ka chenro mamoko pod bobedo kar kae ponono wanya neno ka ntiere eating competition an go siepa miluongo ni Wanyonyi onyalo dhi kono kata Wafula oriti masani.